Medo nenore alwora mar God Kenya nyaka ne thich oko mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Odiechieng' ma kawuono jal manoor mondo som ote ma jalup jatend piny Kithure Kindiki e kinde ik mar MCA Mike Wainaina e kaunti ma Murang'a ne oneno matek e kinde ma jopiny norogone mana kane ochako somo ote mar Kindiki manochuno we somo otego gi e kore. Nochuno mondo gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod kanisa mondo donjre kendo duoko chenro e lwet anyuola mar Wainaina. Your Excellency, the clergy, negwari itie, no nie. Aseloso makmana akwayo mana dakika achiel asom ote jalup jatend piny. Professor Kithure Kindiki, this to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, Kweuru uyiena atiek somo ote wami mak luor. It is with heavy heart and great sorrow. Gloria. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the Thank you very much to the family. Asante sana. We allow the governor to give his speech.